Mana kamano nyakoro ng'wejwang' machiegni kendo weche thoth kaka na wasewacho obiro bedo kod migosi Daniel Opio mabende en Chief of Staff e County Government mano ma Kisumu. Tinende nyakoro Mogajwang' jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e alam manobedo e gwenge mag Ukambani kocha ne ogilo paro moro matemo eko od Azimio maotelo ne yiero ma higa mar 2027. En kwano mono ma jakom goyo. Dibeni Kalonzo Musyoka e rwath ma Azimio nyalo biro dhiro kata tere chiro mar mono Uganda jo Kenya yier e lemo mar tend piny Kenya koso nade. Mano nyiedhore alam mano obede gwenge makono nyakoro Ng'wejwang' mabende omiyo Uganda nigi paro mopogore opogore. Fred, aparo ma en gima ne luwe ni wuon. Bicha en wach matek nekech ing'eyo ni jakom yudore akerkeke kata Azimio yudore akerkeke. Koro akerkeke gigi kama tek. Gima miyo gibedo ka en ni twak mar bipartisan cha chalo no thalo pi. Kuome omokerot. Koro ka kuome omokerot nekech mana kaka nwawacho ka ni onge gima nyalo wuok e bipartisan talk kacha kata twak cha ma jakom ok nyal bet mondo mi gilos gi William ji ariyo. To chalo gima kalure gi lipode ma kata Roslyn biro nyisi. Nitie weche maliekore ni weche mane giwinjore kata mane onego bed ni gichako godo. Chalo gima jo Kenya kwanza nchane chalo gima okochiwo chuny gi te ne weche mag twak. Mae nitiere weche mane gidore ni chalo kata mana duol manchane ochwak mano kero osidho monego bedni nono kaka onego bedni konyo kaka ibiro yud commissioners manyien ka IBC. Duol cha chalo gima ne tiye tok pasia kendo giromo to ne giwinjore ni ok giromo. Mar ariyo gibedo gi pogruok mar paro e weche mag yawo sabaka to gi weche mamoko manchane Azimio dwaro. Gima chielo mabende ing'iyo kanyocha ne jatend piny romo kod kweth mag wabunge ma Kenya kwanza to Sabina Chege mobalo gi ker machon Uhuru Kenyatta nyocha ne ntiere State House kendo iwinjo ka William Ruto oluonge kaka jatend party. To king'iyo weche adek motelo e wach mogik en weche mag luoro weche mag demokrasia kata chiwo thuolo makare ne political parties. Tido kai mae e gima samane president otuomo wach ni chalo ng'ama nosoko wang' jakom. Chalo ng'ama nosoko othiano. Koro mae momiyo ne gineno kothiano to nego bedni mai gin gik mancha gi wiye. Koro bedo ni twak mar bipartisan cha kuome omokerot. Miyo inkwong ing'iyo ni options mage ma jakom nigo. Option mokwongo en duoko gicha kama nyocha ne entie. Kapo bipartisan talk cho biro ang'o ma nyocha ne entie. Nyocha ne entiere ng'anyo to gidhi e ndara. Koro chalo gima ng'anyo limbo. To kopogore gi ng'anyo nyaka no chako many gima chielo monyalo chako luoyo godo monyalo keto godo pressure ne President William Ruto. Enang'o en weche makoro gidore mag secession mag pogo piny. Mag pogo piny. Koro kar pogo piny ka to kwa mokwongo ng'eni ndalo mag NASA cha bende gin weche manonyiedhore ndi. Gin weche manonyiedhore kinde mag NASA cha ma nyalo paro David Ndii masani somo jatend piny e weche mag economics emane ogoro map ni wacho ni ne mane okwongo goro map rameny mar piny kaka nonego bed nang'o kaka piny bi chalo. Koro mak mana ni sani kibet ka eto kidwa temo goro mabni to samoro nyalo bedo matek nikech idwa ng'iyo to king'iyo kinde cha Western Block mano kore Nyanza to gi Western gi yimbo mar piny ne ntiere wang' achiel kae ticha kiduogo ng'iyo coast ne ntiere wang' achiel Azimio NASA ka ng'iyo kaka entie mak mana ni sani king'iyo to kata mana association ni bendi ng'eni thoth ne omako ga piny momakore. Mangata king'iyo kata mana South Sudan kane wuok mo giduongo independence mar ko wuok kum Sudan tineno ka entire South Sudan cha no walore kabiro. To sani king'iyo kata mana Mwangi wa Iria ma bende wacho wach mar secession ni king'iyo tibiro no ka Central okikore. Kori biro ng'iyo to idhi poge e chunje ji koso ipoge e wach mar mpaka. Taparo ni nitiere kaka jolony samoro man oteno jakom giserango gi ng'iyo koro en gima wang'iyo to ere kaka obiro bedo actualized. Taparo ni en gima gidwaro mondo mi gidhir godo William mondo donje kona nikech katieko kinde machien kacha ni winjo kana wacho ni e kinde mancha wan gi ng'anyo ncha ne jakom omako William gi kamarach to William osaye mogolo lwete. Koro sani mondo chako kawo lwete mochako mago kamarach tek. Nikech no we mofuong'ore.
koro jakom manyo kama onyalo chako make gon to domake gi e ng'ute koso domake gi e tiende.